yude gotieno kamotingo governor kananu gini Edwin Sifuna gini kato osian gini nenitie. So this is not a moreka. Makora dage go IBC chairman mugi. Araka maninitie lando duoko onge. Chief agent mara simio raise complaint. Mo wajani yao. Church ni nika moroka. Can we verify? Gikone ni waneno mana ko kelche bukati gima gina lendo. Ma at one point king yo clip no be tibile do ngamo ko che bukati da mo lendo da kamugi en jarit deputy president. Okay. Ina koro mai mota mo wajania. Kane lernity kama koro wajani en transparent and verifiable. Dak giwe chief agents wako verify. Koro ne wadhi kata ka koro gen gelet wadhi court na pana clerks wagi ochuchu yiero ge pinyka miyo forms gi okdonji koro ma to nyadhi wache do kich wang'e ni gionge chik maloko kama na nyakora makajwang chal ka gima doma Supreme Court bro bedo kod weche mathoth mokalo weche ma bende jomango isudo ka otemo lero ni nitire hosi moko magina no bedo e yiero obed form 34A obed kaka weche no bedo Bomas of Kenya magudutu nyakora makajwang obro yalo kwa duogo wakili Dr. Eric Komolo kanyakla kod George Buta kanyakla kod Godwin's George duto bro temo fono weche duto ma otimore kaloro koda doko mariero in be nyaloro otimore machuok nyakwar Ramogi ma en chenro mar Ratil odhiambo kawuono e Ramogi TV. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. 10 bob ashu kinde ekomi apar ikomi makumi kwa shilingi 10 tu. Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani: EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Have doo-doos taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doos strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doo-doos. Get Bolt insecticide today. There will be no justice until truth is known. And truth is going to be known because we already know it ourselves, and we are going to show it wide and open starting tomorrow. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance yango nigi seketo neno moro mopedhe nyim doho mar Supreme chieng' wuok tich mar kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya. William Ruto chope kaunti ma Kiambu kama opoyo ganda makono kuom chung' kode yiero mokalo. Duol mar IPOA yango ni obila no tielo wasi mateke yiero mawang'ni, obila moko bende nono kuom tiyo gi teko mathoth.
Mana kamano nyakwara mga jwangu di chimano makinyi geni Azimio la Umoja One Kenya biro pedho ayanga bura magengo kage ngurgi duoko mane olan koja komar IBC wakula Chebukati edoma Supreme Court doma bende nitire kod ting kende Kenya kama ngima mar ng'iyo kendo winjo ngur motende kod duoko mar ombulu mar koma 10 piny Kenya. Wakil nitie penjo moro kama ng'ato penjo ka nito bende do nyalo tiyo kod bedo ni kwan ma ng'ama laro ko mar governor oyudo e county senator oyudo gi ng'ama laro ko mar representative oyudo ka bet ng'eny molone ng'ama laro ko mar president ben gima inyalo penje do be inyalo temkol matute do wadhi penjo ok ng'eyo ne petition nyalo mabedo kiwango diriyo nitiere petition miluongo ni qualitative and work question process kaka note yiero te then tie petition miluongo ni quantitative mane paro ni ichung ti yombo to kura mokwan no landigo ok beki koro petition makinyi bedo file kiny and abo duogo ka mondo wa discuss petition now in detail sana kajo Kenya Kwanza ose duoko mondo wapuonj jowa substance ma petition make Azimio and substance ma petition make response mar Kenya Kwanza and wang'eyo chik koro en adieri ni petition the question qualitative and quantitative nikech ineno gik ma ji wacho ni form 34A gi yes ingene form 34A nyalo mana originate kikwano kura tidongo ni agocho rabur ponge East Game ne jogo kura 400 Kimskit mane keto koki to Kimskit oro data ni ji 400 gocha diere joma ne wetgi kowuok o sign form iwinjo so what the question quantitative nitiere kuonde mang'eny ma nikech ng'eyo ni wach yiero ni endi gima jo ang'e ni jo ok biye kech nitie piny agency nyalo ng'iew that's the truth agency nyalo ng'iew ma sign form ma gima olan gima di opposition well I don't represent government kato opposition mano ginyalo timo on their own but gima ng'eyo hypothetical no akoni gima ng'eyo ni inyalo sign form 34A na nongo kura 500 to in reality nongo kura 200 and ang'eyo ni ji nichoko kura te ang'eyo ni ging'eyo environment mar kwano kura ka njotimore the fact is ni kwano kura ka josego kura maler to kwano kura nyicha obedo compromised ma gik miluongo ni form minene portal ka asekodi ni portal gimiluongo ni website mar IBC no oken erokamano so wabro question both quantitative and quantitative erokamano ahinya wakili nowacho Godwins ni samoro do nyalo ng'ado ni ji odoge e yiero kendo oketh yiero ne kata osir lendo manogolo kod Chebukati pono ni oluong yiero wakili bro ng'iso ni luongo bang' daladi un kaka jo Azimio ka un gi to kod jakom mar IBC gi commissioners mamoko be un gi iye ne ginyalo ta yiero machielo maber po nono ni Supreme Court owacho ni jodoge tielo machielo mar yiero igeni wan kaka jo Azimio to adiera makende ni matoka modwa ng'eli piny to kicha kichung ni dwa idho to wi nyalo bedo ni kaso 2017 team achiel ne noywak ne wayuak jale kendo wayuak ne dere 2017 wayuak ne mokwongo ma migosi marago wacho kako nego dhi ta yiero kane warito no chako papa bedo maber wachako edo mana kain referee morwako naga jatugo komachielo mane wakuno yiero ne okwadoki omiyo kata kado nyalo wacho ni mondo wadog kode yiero to mano ok gimo nyalo yie IBC mantie sane ni en kaber to mondo gol verdict mowinjore enonego ola piny wadhi yiero gi joma wanyalo bedo gi geno erokamano chairman to dang Mariam erokamano wakili konye kanyo nikech makoro pawe be sani bende nyalo commission mar IBC ka bende ni kweth moro wacho ni ok wayie gi joma nie iye we are calling Godwins article 143 wacho ni wasomo kisuko if the Supreme Court determines the election of the president elect to be invalid Ruto sangi president elect a fresh election shall be held within 60 days ndalo prauchiel after the determination mane katiba okay then katiba chapter 15 wacho jokmiluongo ni independent commissions and offices achiel kuomgi en mar IBC nitie procedure mar golo commissioner IBC
Chebukati ng'eny ji ok dwar, that's a fact. But okinyal gole. Nyaka ifuatilia procedure. Mi hakikisha ni Chebukati dieri or commit criminal offense or korobode no bede public office. Make a tribunal and all that. Chebukati no Congo bed appointed Dumara Chiel 2017. Tam ne rumo Dumara Chiel iga manyien. Apantari kapaga boru apago chiko. Iga manyien. So yes, ka fresh election to be ordered. Kaka somo niye katiba niendi. To election detembre Dumar aparga Chiel. Around tarika par or 15 kanya. Details, this is for Davego. Ngamanya katil yero ni IBC. IBC mo telnegi gi Chebukati. But IBC as a commission yellow pass resolution ni ngani endi oseketo shida mangeny kuro enoko de supervised elections. And Chebukati binyalo ka gimilongo ni terminal leave. Nikech Duma paga chiel kuro dong gin dweche ariyo. One was it sirkal wang'eyo. Hinyalo ka terminal leave kuro iweyo. Kurungat machi nikech en interest ma Kenya ni ko watimo fresh election to Chebukati kick bed nikech kuro osebedo diriyo erokamano mara deg kuro it is possible ni Chebukati ok supervise but they go follow procedure mar gole an kipacha ka anu sipne da kono ka terminal leave owe joma chielo commissioners auchiel modong e mo supervise election in an interest of the country man mano but okinyal wacho ni kodhi bedo because the lot on his side. Chicken moguru gigi. Okiri kapana nkori kapokame Godwin's thuolo gimbuta. Sama koro chiko wacho kaki onego bini gore commissioner mar IBC. To osebedo kwa neno ka yiero to bedo mang'eny 2017 both moko no bedo ma bende obro winjo ni to Supreme Court dhi ale nade. Jomage monego bini koro counting. Benitire gima iwacho ni mondo kik nuore kendo. Jogi nyaka kaw gimno ni individual gi collective responsibility. Of course, shida bando Kenya ka en ni ng'eny jok matiyo sirkal iluongo ni public administrators ok kaw the cost of decision magi make. Nitiere were gi IBC mokwongo nitiere ji mang'eny sirkal ka ma make decisions ma cost wa taxpayers money mang'eny seriously. In fact, lawyers lost pesa mang'eny seriously nikech gi question administrative decisions. Kuro shida mwango IBC and reflection of gimatimore Kenya kani ngato nyalo amua ni lando ngato ni president elect nikech en compromise and ong'eyo ni kwa dhi court to IBC chulo lawyers 40, 50, 100 million to ken mochulo. Kuro aparo ni part of gima nyaka watim conversion nyaka bedo bang election kan en ni nyaka wachak wacho ni ka in public officer to responsibility chopo kanye. Is it really fair for the country to spend 6 billion kendo at the elections? Nikech Chebukati or amwane lando kapoko consult the commissioners or waket Chebukati personally responsible. Every country must have the maneno ka tie maber or public officers kauga individual responsibility. In fact, China gi Japan gi tugi negori ka okitimi gi maber. Kura apparently yes, and a genuine conversation with Bedgo, but Sani to Kuro Kamuantiere and the Koto order fresh elections to Kenya, Yakabed ready what the billion Berio Cathin, Auchel Cathin, Mondo will conduct fresh, free and fair elections, and then very unfortunate nature because to become individual responsibility for that. Fortunately, Tamne Rumo. Okay. And tam ne karumo to kuren kurnyako ikech ngat ma dhigo kura ni ka Chebukati jakom to okapadi tiere and then aparo ni ji bende confused 2017 gi 2022. Yes, 2017 ne court order fresh elections Uhuru na incumbent and political environment ne ok exist martimo elections kuro kara ila no dhi chung 2017 no dhi fresh elections to chalo gi mitugo kode sani endi Uhuru retire Ruto gi Raila emadi kuro ka gi order fresh elections to jo Azimio gi jo Kenya Kwanza gimono gitime gi mobilize okay mondo wa avoid compromising menjo timrani endi gi mobilize and then waga kuna maler mana kanyo wakili kuro ka poni koto ongado ni jidoke yiero kendo gini ji ang'wen go te kuso bedo nade fresh elections ji confuse ga gi endi nitiere ran ma ngato konongo 50+1
Riran jok madhiye time mongo kama somo katiba da somo to kada bedo jopuonj TV. Riran wakonyo ganda man gi penjo mang'eny oko ka. Riran en ni onge kama onwang'o atamalo 50 kadhi mbele. In that case koro ji ariyo namba 1 ema dok. Ibinjo fresh elections ma somo kani endi en ni chako yiero manyien. Ng'ata ma bende joma ne nitie for jangwen go kende joma ne nie ballot ka waja ko ngino siepna outside siasa Mwaure bange en lawyer by the way bange to kendo kwa chigni maliche koro fresh elections wadhi nongo ballot ka mancha nongo rabur pongecha Raila Amolo Odinga William Samoei Ruto David Mwaure George Wajakoya jangwen go kende yes fresh elections erokamanya Buta enango mugeno un kaka jo Kenya kwanza neno ka iparone kanyani saurumo odiochieng' mane makiny ka Azimio pedha yanga petition margi Supreme Court dongi mi tich matek ni petition gadiera kaka na wachini wantie gadiera kaka yiero notimore koro bedo ni gidhi e court bedo ni gidhi e court wan wang'eyo ni yiero notimore maber kendo waikre ne yiero court nigi misumen ariyo onyalo ng'ado koru onyalo ng'ado ataro ne kako dwaro Emma we respect the rule of law kajo Kenya kwanza and we will respect the verdict ma Supreme Court dichiwo to gibalit na kabisa wakili ngamosomo kendo ngamaria kainya wakili samoro be pimne onagi wa joluowa nito ang'o ma jogi ong'eyo ma joluo kia mano mane ino ka Ruth Odinga dhi chungwe kombe okorit ni jakom the president kito odano bet mare kodhi ethu odhi gi nyare chu odhi gi chwore chuth kodhi dhi chwore chuth thumpucho kitake ng'eyo oburu otimang'owa odhi gi mare chuth ging'eyo nitie gima ging'eyo ma wanona gi wakia gidwa mondo nyiswa mano kori ni nyalo penjo gi apenja personal level mak mane penjo ni un kaka Kenya kwanza isawacho kanyo ni nyalo yengore koru kata kodhi ataro koru tu dhi yie gi dwoko ma Supreme Court one tayari kendo wa respect the rule of law kendo wabro yie gi the verdict of the Supreme Court wabro respect as Kenya kwanza iwinjo Victor ma shida man go gi jo kulo ne Kenya kwanza ge ke respect rule of law ke chak ng'e wabunge iwinjo ok chak compromise position just because yeri president elect so ngata ni ng'eyo ne jo Kenya kwanza ng'eny gi osiepna moro komen gini ne wan ge university to la gi ne deke sange jogi very well ang'eyo ni their sense of rule of law and pachgi yes kidwa respect rule of law to kidwa ni trust to gimichako mokwongo en ni oyier jok moko independent jok moko ODM jok moko weng'eyo gi respect parliament mano bro yalo chieng' morero kama nanya Godwin walungo wachni enango mugeno e Supreme Court ang'eni Kenya Azimio pedho bura yanga wan okwara lewi winyo wang'eyo ni wan gi overwhelming evidence ma wabiro dhi pedho ne Supreme Court ma wang'eyo ni wan kaka jokanyana duoko motegno manyalo miyo chunywa mor to wadhi yudo ka kes ni rumo gimoro achiel kae ma samoro pok bende asoma ahinya e katiba mondo ang'e ni to ka dipo nono nachiel kuom kwayo mag petition mwatero en ni koyud Chebukati gi makosa mo wach ni en gi richo monego twene ma to koro donge pod ok wadhi kode yiero wakili nikech samoro inyalo yud ko commit election offenses mang'eny nikech joko ringo weye kende wacho ni gini own it wakiaye koro ka tabu dhi oyudore mo wach ni bwana osekelie doho ka ma koro mar adek nyalo bedo ni cha doho momiye kum donge pod obiro dhi yiero ko onge aduoke poko wacho te ko lose to inigene wujisi ba kaka gedhe win ngamo lose Supreme verdict buta penjo maber ka jo Kenya kwanza waluoro chik kalore gi manotimore Bomas ja yes ka wabed jomoko luoro chik dene wawacho ni wadhi ndara to ne wawacho ni wajomoluoro chik pod wan gi option machielo masani wan gi geno kuom court koro wacho ni wadhi e court as avenue ma waluogo justice marwa erokamano emomiyo pod wan e doho erokamano ahinya
wakili Dr. Eric Komolo kaachiel kod George Buta kaachiel kod George Godwin Sero kama na nyakuom ka thuolo mar bedo kod odhiambo kawuono. Wakili nabro dong kod chieng' moro ka mondo ayal nikech weche mag chik opondo ka mang'eny mokalo ma bende kamoro ne ok wanyal yalo giduto, mane momiyo ne neno ka ng'eny kode to wacho gi dhoge ne ok wanyal biro e tipo ka opuonj ji ni chik wacho nang'o. Magi penjo be mapenjo ka ma bende jopiny bende penjo ni to dhi bedo nade. Osemiwa kor pesa ma bentie kod iwe kod wich nyaka Ramogi Ajwang'. Mogik tik en ni wabro neno ni to Supreme Court bro ng'ado wach nade kuom dana 14 bang' ka Azimio la Umoja One Kenya osepedho bura margi. Wabro bende kolo matut ni to teko mar neno magengo chalo nade kaachiel kod bende duoko kodi kidam wach mar yalo bura e Supreme Court. Kao kamano nyaka Ramogi Ajwang' ma ne chenro mari Ratil oyiengore kor ng'a korka Azimio koso korka Kenya Kwanza koso korka jopiny koso nade nyaka Ramogi inyalo ng'ado kini ni wuono riti ma kawuono ibedo kod odhiambo maber. Nyinga en Victor Otieno Juma.